Jago moro ma itudo kod ketho mar nego min mare majahigni 100 gwenge ma Sigowet kaunti ma Kericho ochop e nyim doho. Jagono moyang nyinge kaka Julius Cheruyot bet nochop e nyim doho wuok tich tarik 9 dwene kitude kod nek mar min mare Grace Chelagat Chepkwony kaluwore kod familiano kod joneno. Achijno ne okawo nyamburko mar nyamin mare mane oyiengo oko mar odgi kendo riembo kodok chien kama min gi ne obete ma otuome. Doho nogolo chik mondo omedine achijno e tesendo obila ma Sondu kuom ndalo 8 mar chiwo thuolo ne obila matimo nonro mondo otiek timo nonro e wi nekno. For the police, for the DCI to conclude their investigations. I have given the DCI 8 days. If at the end of the 8 days you will not have completed the investigations, you have to produce the suspect for further directions by the court. So sisi tumekuja kuwakilisha watu wengi wenye wamebaki nyumbani. Tunasema tu pole kwa shosho na tunataka justice ikuwe delivered. We believe in the court system and let's wait what will happen next. What I would say about Grandma is that she was a prayer warrior. She had so many superpowers. She was a healer, she was a seer, she was a counselor, she was everything to us. You can see that this is just a quarter of us. We are more than 50 grandchildren. And what he's done, the fact that he's not even remorseful about it, I'm